Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua dwaro mondo mirawere mag Gen Z ondikre kaka jogombulu pone gin kod dwaro mar loko telo ma pacho ka yiero mabiro kendo chulo kuoro e lo rawere mano wito ngimagi e ng'anyo ma 2024. Gachagua notimo romo e gwenge ma Wangige e kaunti ma Kiambu okwa rawere go ni kik giyie ti kodgi e kelo tulo e rombe mag siasa ka bende oyango ni ageta ma jatend piny Kenya William Ruto en mar pogo oganda manie alwora mar God Kenya kapok yiero maduong' ochopo. Bang' weche liekore ka gi kacha ni nitiere paro moko mag rocho romo mare mar siasa e kaunti ma Kiambu, jatend DCP Rigathi Gachagua nochopo e gwenge ma Wangige e kaunti ma Kiambu. Gachagua ose jatend piny Kenya William Ruto kuom tulo ma osebedo kanene rombe mage mag siasa. Mowacho ni thothgi irocho ka itiyo gi rawere ma pacho ka. Kemani Ichung'wa, mbona mnatumiwa na Ruto kupiganisha Wakikuyu, alafu Ruto anatuchekelea? Mimi naomba vijana wetu wa Kikuyu, msikubali kutumika kupiga Mkikuyu mwenzako. Sisi ni kitu kimoja kama jamii. Osingo na jatend piny Kenya William Ruto ni kwetha maketo sirikal tesri biro duoke dala okinyi e yiero mabiro. Ka bende omedo jiwo rawere ma pacho ka mondo ndikre kaka jogombulu kar rombgi mondo mi gichul kuoro e lo jowetegi mano onegi e kinde ng'anyo e yor goyo ombulu. Ukatutaganya mambo ya bottom up, utatuweka pesa kwa mfuko, ila kidogo tulikuwa naye ukatutoa. Sisi tumekujua na tumekufukuza mlimani. Hapa mlimani hutapata kura hata kidogo. Serikali inaokuja hakuna kijana atauawa. Tutahakikisha kwamba serikali ambayo inakuja itakuwa ya usawa. Na nyinyi vijana munisikize vizuri, kwa sisi kushinda hii safari lazima mukate kura. Watu wa Kabete mkienda kwa uchaguzi mukute ni Kalonzo Musyoka na Kasongo, mutachagua nani? Saini yote wamesema ni one term. One term kwa sababu tunataka kurudisha madharau iende Sugoi. Gachagua bende omedo goyo poro ne duond bura mare mar DCP mowacho ni biro kelo duoko ne midhiero ma oganda jo Kenya osebedo kakadhe e lwet sirikand Kenya Kwanza.